LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Welo kata wendo marwa manogo kawuono semolo ka kendo wadwaro mano wachak go mbaka. Omari baneno kosedonjo kawe. Amiyo mari matin alafu to koro wadonj mane i kuku mar mbaka. Aningina wachoga pile pile ni koro ngamono miaga platform ka wacho chuodho. En ga Fredi Jakadongo. And kaka pile dhoni oangla ka to ko appreciate ka ngato sepogore gi ngato ka to yudo siandane moro matin to chako yanyo chien, but I've not been doing that. Be okapak nkech en ka akendo neno ga interviews ga but ana wacho ga kata samonge koro wan kode ka majatenda podi and wadwon wago kode mbaka achiel ariyo adek wawinje bende ni to chalo nade. Omiyo an kawuono kadhi wuoyo mang'eny Salenya adwa ni jatenda ema koro wuo kosebiro kama to ambe koro we awinje mbaka. Yes, mana kako mare wacho no pile to eno wacho ga no kuwo mang'eny lakini bendo sekadho dak achiel. Dua chakre mana gisani koro adoro na rwa kwendo marwa mondo mi maybe omosi e fans bang mano to ang wachak mana ng'eruok mondo mi wang'eye matut wendo nikech ng'eni pile ka pile inyuolo dhano mopogore opogore kendo gidongo. Nitiere jok masiche moko era ma wantiere sani ni noyudo ka pok ging'eyo Madisco Dong. Koro at least we ami thuolo mondo mi mosgi alafu wachak mana mbaka bang. Agoero kamano amoso kamora mora munene gini sani. Ani luongane Fredo Diwore nyandiko Fredi Jaka ajaka bondo komala. Aja Kasepol. Iluongane ka bondo Kasepol. Aja Karachuonyo. Kamano. Fred Manoma Bay County. Tingeni Fred Jose wacho ni unjo ma Bay Kiswahili chandu ki mos jogi Kiswahili mondo ginge ngama hivi. Jambo mingi. Hey, bado no wacho Kiswahili. Mano Swahili kubwa. Bwana, wewe ni berba. Wacho mbili. Wewe bwana. Wewe hivi kata na teach bwana angija Homa Bay wadhi mosi Kiswahili. Kwa watele pole pole. Wadhi ya mosi. Fredi Jakabos Madisco. Ere kaka nyigni nobiro terwa e story mari achiel kachiel kama Frederick Odiwuor ne owuok moamua ni koro en Fredi Jakadongo nyaka sani kama kori sechope. Mano te duoka mabor manade. Amba winje badede mi brief bas nyinga en Fredo Diwore nyandiko mano nying mano chaka. Koro Madisco ne to wuok gi school kocha. Then koro to matiyo gi Fredi Jakadongo. Kadongo en gwengwa. Aja Kadongo Kabondo. Koro atiyo gi nying mar Fredi Jakadongo. Kamano. Miwa historia mari mar thum. Osa thum adonje dwe mar auchiel tuo 10. Koro tuo 10
dwe mar auchiel ema donje thum. Japuonjna mar thum en Onyango Jakadenge by the way. Koro adonjo e band mar Onyango Jakadenge dwe mar auchiel 2010. Kochopo 2012 December ta yawo band na an be. Koro kanye magole album na mokwongo luongo ni Thoma Bro Nega Podakia kata Mambo ni Ndilo. Koro kagolo album na mokwongo ni Pap Tamoke. To kaka namoke no asebedo kariembe kamano nyaka sani kamano. E kinde ma chon cha gi sani kinyalo pimo, in achiel kuom jothumbe mane okwako piny sana. Ere kaka ne piny chalo e kinde cha nikech sani tinyalo nwang'o ni jathum nyalo wuok gi thum achiel okete TikTok kacha daka matin. Ere kaka un ne chalo kodu mane inyalo amass the support mane iyudo e kinde cha? Mokwongo akia ni piny olokore dichiel. Chon no tek by the way, omiyo inya wach ni jothumbe ma sani donje thum sani. Inyalo donje thum kawuono mipoka maybe seche moko Nyasaye odoko jakori miyudo ka seche moko itimo maber mohingo jok miyudo chien kacha. But gima nyaka ging'e en ni chien kacha no tek ma iyudo ka maybe kaka piny lokre gi kaka jothumbe machon go be medo seche moko temo loko thum. Emomiyo sani iyudo ka bet koro giyude ma bet ber. Chon cha ing'eni an ing'eni nanyaga biro kawuok Kisumu abiro Nairobi ng'eni kia. But ibiro ing'eni isegocho ne radio presenter ni in gi thum. Ise record thum. Ong'isi ni kel CD no radio mondo wa play ni. Kok ing'eni wuok dala itiyo gi fare idwa biro nyaka ku anya paro diere moko. But sani en osiepna kabisa Oguyo kisane kel CD. Awuok Kisumu biro ng'wecho mera kichopo ne tiyudo ka en ng'eni no osedonje tich. Ng'isi ni ane soja e gate kanyo. Hang na kawo. Soja no be nyawe ne gino ni fuate. Ka be no se kawo CD ni cha. Enya fuato mi yie. Mond gisika yawa. Jatelo be iseyude. Asechiko itra radio to kawinje. Be iseyudo CD na cha. Ka yudo ka no tega seche moko be nya yudo kinya itga. Matek Nairobi ting'eni gocho dala to thumi to seche moko sewinjore kuto ji okia kata ni mano ng'a. Seche moko be in Nairobi to thumi omuoch dala matek ma dhano miel marach. Iyudo ka tinde ting'eni piny omuoch ma TikTok gole ma igaga ni pap. Samo bi wuoka dala ni to iyudo ka idhi studio kacha kati wer mana oko. To ntie kaka producers kaduogo rie ma ng'amo winjo thum. Ko winje okoku aya bwana thum chwado kawe microphone miye jathum ma thum mitin no nie were. Diwer kocha to beat koni. Ko yudo ka by the way piny olokre sana. Me yudo ka thum machon cha ne tek. Ma ke muome mi chopo sani. By the way onego bed ni jothum madonjo sani bed kata ni social media omiyo yudo platform maber. Okonego cha jathum mowuok chien. Konego cha jok machon ka nikech ibo yudo ka mondo ni anyona kata mana chon no mang'eni mang'ane ne noma sana opogore gi sani. Sani ting'eni nyawuok e ot tigo thum to idok adoka e odi podi. To be ina jathum kanyo be chamo mana gi jothum go. Ko yudo ka en ng'wech mabor. Iwacho ni thum rauma. Koro thum en ng'wech ma ka wachako go mbake sani to nyaka kiny. Kaka iwacho kanyo chien ne tek. Thum kata album manomiyo oganda mathoth ochako ng'eyo Fred kata ka wan dala kocha nomuoch maratari dage ngima miero. Kaki wacho mana ni gisani nyalo nwang'o ni msani dhi e studio to producer Mario ne mitimo ne panel meeting mochopie kama ochiko kuro. Ere kaka Freddy ne kawo thuolo mare kata
creative process mar Freddy kaka ne oloso dage ngima miyiero, nikech Macha was a classical album bana ma kata nyaka sani pod oliet, iwinjo. Ere process mane un kaka jothum machon kaka iluongo no, wati gi dhok no ere kaka ne uloso thum ma thum bed kidi aina cha, waluongo ga gi Kiswahili ni mawe, ma pod sani pod goyo nyaka gi sani. Thum ng'eni en mich, to ka en mich ma Nyasaye mamiyo ng'ato, koro ibo yudo ni mano be achiel kuom wacho ni onde mane Nyasaye otimo do, nikech ibo yudo ka sama nagolo thuma mar tho mabiro nega pod akia, mambo ni ndilo by the way notimo maber, ibo yudo ka gie seche ka kian kaka ne an ng'ato makoko chake gi kora naneno ni otimo maber kabisa. Then diere kanyo kendo nachaka golo albums kendo mang'eny kapok ago dage ngima miyiero turi ma ibo yudo ka ng'enyne noko landre ahinya, but fans ma disco manachako loso to ng'eyo ni before kinde tho mabiro nega pod akia nyaka dage ngima miyiero, kinde kae ging'eyo ni thumbe nitie turi. Bas dage ngima miyiero album no nowuok maber nikech ing'eni ng'enyne gin gik mane akale, moko be yudo ka gin gik ma ji mang'eny kale, basto ing'eni thum ka thum nitie kako ji winje, ibo yudo ka seche moko an mamitna opogore gi mamit ne ji, ko ibo yudo ka kisendiko thum timiyogi, koro gine magi yiero, koro mano ne gidhi giyiero kabisa. Magi mano miyo be otimore kamano, anya wacho ni en kaka ono, mano kanyal lere matut ahinya nikech pod an e iye. Bara direcha bana au marinach direcha ne piny liet ma like Fred goyo kidi ewi kidi, winjo dakika achiel dage ngima miyiero, to ka ni chiew an next na ema lemo nega to sama tin kachwanye ga ngono ni po bana jaka dongo album ine nyalo mana kwai matin kapok amiyo mari microphone ne lies no mana wiye matin nikech yani lies no mana wiye nene kidi ewi kidi. By the way ne gindikore maber nikech yudo ka ing'eyo thum, anya wacho ni kise donje thum to nitiere gima jathum ka jathum dwaro kian kaka nene, koro ing'eyo an nitiere gima seche moko adwaro thum ma seche moko ng'ama chielo ok dwa. Haya, nitiere gik ma seche moko an kaka jathum adwaro to samoro fan ga ok dwa, nitie be gik ma seche moko fans ga dwaro ma seche moko an kaka jathum to ok adwa, iwinjo gima bela. Koro en ga yiero mar jathum ni ti dwaro ang'o to fans gi dwaro ang'o to band ni kaka team to dwaro ang'o, nikech ing'eni seche mutiyo kaka team tie gima gidwaro, tie gima in idwaro, tie gima jomoko be dwaro. Koro yudo ka seche mane waloso album cha tie gima nadware, then sani nitie gima be adware thum ma be seche moko jathum wadwa ok dwa, seche moko nitie jathum machielo mabe nikech dong by the way nitie gik mang'eny ma sana kaka sani ng'eni gima jothumbe mang'eny seche moko ng'iyo en ni o trend, seche moko an ok adwa, dong mana adier nikech sani kapo ni dwa wache ni koro ni ji o trend to nitie gik ma kata an anya wacha nikech dong wan e piny ka gigi te waneno, gigi te ji wuoye, ibo yudo ni nitie gima jomoko bo wacho bwana Freddy thumi madage ngima miyiero ni ne ber moingo maybe seche moko masane timo, ok in be tem magi ma mondo in be koso nitie jok manya nitie jok manyaka be ywa itenge mang'ise ni bwana koso watem mane, koso lonyri duk watem mane. Koro en ga yiero ma jathum ne to in kaka jathum idwaro ang'o, to thum idwano chal nade, thum idwano bed nade, kech thum
thum to stoche ng'eny, ibo yudo ka nitie thum ma seche moko inyago kata kawuono to ok okwany kawuono ni, onya kwanyo bang' higni mang'eny sana. Moko aneno ga nyaka TikTok ka tie nyaka thumbe machon matinde ka ji mielo, ji timogo challenge, jo thumbe chak gogi. Mondi mokwongo ni chako ga gima ber, nying manokelo ni Salenya ni en ani ne dhi miwe nikech yudo ka ni chako ga kelo gimoro ma yudo ka ng'ato okwalo thum nyawadgi, jok moko mawacho ga ni thum onge wuon go cha, yudo ka ng'ato kwalo mar nyawadgi tikele miwacho ni ma to gol ka, but enani ni chake to chal ma ka ng'amu kwelo cho osechako diye gi gimoro tenge tipake manyaka ng'ami sewacho nokwalo thum ichake pako madhier nono nikech by the way ine gima ne chako cha ne chake ma iyudo kaka ng'ato kwalo thum ng'ato tigine koro gima nodong' en mana ni ne nyang'iga yo moro niya to kapo ni ng'ani owero thum ng'ani ang'o monego tim mondo gima kama kik chak timre, nikech by the way onego bed ni jothum ndiko thumbe mabeyo, ng'ato bet gi gire, kech in kako idwa ng'isa niya ni thumbe te chal gik ma owero gi nosewer, dong' be adhier na nono ni to kare ka nosewer gi to nitie ng'ama nochake ga, mang'iso ni kare wan wakopo, nitie ng'ama wakopo dong', to ka nitie ng'ama wakopo kare wawe kope kata ng'ama timne ang'o ama koka mato wawe kope mondo wan be walos moro mondo ji obio owache nikech nitie by the way nitie jothumbe ma kech ka sani da wacho ni gik ma tinde ji wero gi chal kia sijui nini chal nade, to kapo ni onge gima inya time to mani ng'eni wadhi kethe, nikech thum onego bed ni kiwinjo ma tiwinjo kopogore gi mar ng'ane, tichak iwinjo ka mar ng'ane be opogore gi mar ng'ane, mamiyo ji koro bedo ni ma ng'ane to ma ng'ane nikech thumne to design masani ukete go ni kwanza moywago ema ka ng'ato lenya ni to mit nue mabor ma gimunya wache onge, koro yudo ka ang'iya thum kama to wacho ni wagoye uru wadhi uru mbele, bora ni wanyalo goye, wanyalo dhi mbele, wagoye uru. Koro in kaka jathum ine miyiero to an adwa timo meka nade, adwa timo meka mopogore gi mag ji kosa adwa timo meka machal gi mag ji kosa adwa ga mar ng'ane mondo at least ji owuoye wadhi, nikech sani nitie nyaka jok mamanyo ga kiki by the way miyuda ni odwa no many kiki gi thum ng'ama chielo, koro wera thum ng'acho ok owere ni mar ni ka nang'ana owera mondo okel beef moro. Koro mane makele niya okata ni nitiere jok moko manodiagi gimoro. Number one, upcoming nosefwenyo niya anytime mang nodhi okopo thum Freddy moro Salenya dhi wuoye, obviously sama Salenya osewuoye osetrend, iwinjo mano gima ne koro inwang'o ni thumbe ji nuoyo thumbe mag wasani moseng'ere, like koro ne gikawo mano kaka tactic mokwongo. After mar ariyo ne en kamae, nasepidho kodhi mar lenyo ni ewi fans ma fans wenyewe sani koro gine Salenya makoro dong, like gino se spread makoro oseingo koro Salenya achiel, koro ng'ato kamobete kowinjo thum kanyo teriambo gima ng'eyo ma anyalo wacho kane kamera ka an pod adonga neutral, kendo kumarach tawacha ni katorach mane momiyo ok akawo ga side, but nitiere kinde moko ka mane yudo ka jothumbe ne manyi in particular makata nagochoni iwinjo mi itajo na ng'ata achiel ariyo adek kanyo mono chuli mondo mi ipromote negi thum iyudo. Koro moment me osemi pesa mi promote thum cha ng'acha koro ketaji en koro gimoro amora mobiro ire tiumo, koro mane mono ketho ni brand. Ok inya wacho ni mafans koro ni ong'eyo kaka ilenyo moingo Salenya. LTN wanyalo kawo kata gima ng'ato nowacho kacha to wakelo ka, koro wang'e ni gik moko moleny te wadhi yudo ka Salenya. Ng'ato nowache TikTok e channel ne en gima fans ge, but koro wan kaka jok madwaro ng'e gimono leny wadwa yude Salenya. But koro in idhi we gini iwinjo iduogi keto kuma neutral mondo koro Freddy owach kende, koro Freddy in iluongi ni ng'a, koro macha noketho ni brand iwinjo, kech wan kaka Luo Trending Nation
nwachako gi midaso dho jini to wanyiero tikete kaka en to in nibiro gi unique ineno mitimo ni mati donje Lion Simi ma Lion mari Victor Msafi but mari cha ne unique iwinjo itime mana gi joloka gi jo Tanzania gi ne kocha koro macha ne brand ni koro yeye ni brand ni to jothumbe moko mono miya achiel ariyo adek nonego kami wacho no awinji Salenya Salenya podi nyinga gima timre ni Omari gima timre ni ka ndang'iyo wach Salenya ni malong'o iwinjo nochopo kamoro okata ni ineno marketing to jothumbe gi nyaka ng'ena jawen girwa to nyaka wakuza donge ok ni nitiere koro kamoro manochopo mani ni koro ng'ato koro nikech koro nochulo promotion ni koro iwiro wiye iwinjo but koro gima atemo ng'ene ni inwang'o ni ng'ato ni e vulnerable state maka imedo goye gi kidi mogikno tidwoke kanye idwoke dala ineno Salenya ne chako gini maber kwanza by the way an kana neno nini mokwongo iluongo nade YouTube channel ni kikelo kia ng'awa thum maka nawacho ni bas ng'ani okelo gima segombo ga marach bas to bang'e gini duoge ketho makoro oken Salenya by the way mana gimo Mario wacho nonego ko ilok nyingi igol Salenya cha nikech gichane time maber gimane koro dong' ni nena di en ng'iyo ni ng'ani olenyo thumni ang'o monego watim mondo kik jathum machielo madwa donje thum tim gini ama mondo kik jothumbe masani go thumgi mondo mae wer thum ng'ani nikech by the way ing'e gini ok en gima ochako sani gini en gima chon miboyudo kaka kata thumbe machon ma wawinjo kaka iboyudo ni jathum ni oywak ne ma oyware gi ma bende kendo gini ne chon nokelo ga nyaka nek mani winjo ga ni jothumbe negre nikech by the way en ga wawuonde ni bet piny indiko thum miparo miloso mu bet ne piny mu pange maber mu gole then kusegole to ng'ato biro to mana kaka iseginene tego yagane pap to chako mabende kende dhe yudo ni nyaka kare dhe maber moingo kata kari makendo sami were to nitie nyaka jok maneno ka gima ine mikopo thum ng'acha kang ibet piny mos ing'e ni nitie kaka gino donjo ni but enani nikech koro onge gimoro amora ma inyatime ko iwacho ni yawa koso ka nitie jatanga moro manyalal na gi ng'ano koro by the way gigo ne kelo ga nyaka nek ma onego bed ne ng'iyega matut nikech for example sani an Fred atemoga mondo kaloso thum talos ma kata kaponi kiny Fred onge to nitie kaka family na pod nyalo benefit through thumni baste yudo ka ni ka kinya tho to ni koro thumbe ga gite jothumbe manyien kendo chako donje makendo mago ema gichagi chwado tema onge kata gimoro ma gimiyo kata mana joga magitimo kata yani onge yo mora magi nikech sani nitiere gik ma iwacho gani nitiere yore monego lo iwacho ni kia kama thumi kia register bing'eni gini bed kata mana register thumni gigi dhi kethre te kech mondi kata mana kuonde ma register thumgi kende te matio kethre maonge nikech for example MCSK ochulo jothum anan kanyo akiano onge pesa gi manya wacho ni ko mae pesa MCSK manya wacho ni ma osekonyo ngima na onge ga to jotelo go to dong negi pesa maber malich kendo gidak maber malich gi pesa thum to kata kadang wadhi town ka kembe ni adimo yawa mag ginyingo wasani to kende yudo ka jok moyaw kembe gi to gin kata wasani ibo yudo ka nitie jok machoko pesa YouTube channel ne yudo ni kiyaw to nitie kia mondo thumi kia bede Spotify kato bede kia nyaka nitie kambi medhiye ne joge yudo pesa mang'eny kata moingo msani eno gi mobelano but
gik mamedo ketho gigi gin ga gik moko matindo tindo miboyudo ka jathum seche moko samidhi maber cha tiyudo ka iloso mana mari kendi ma ok idwa ng'iyo kata mar ni to kiny jothumbe wetega gi to chalo nade ama kiny kionge to in sami wacho ni thum onge wuon go ni ka kiny ko ionge be gini gombo ni thumi ni chieng' moro kony kata family ni koso nikech onge wuon go kiny kise onge to ng'ama chielo chako kwanyo dhi kode. Mago e gik mana temo ng'eyo. Ing'e ni sama idhi kelo salenya ni dongi ikelo lenyo to ele solution mabedo offered iwinjo. Inwang'o ni ji neno mana ka gima an against jothume kendo jothume mang'eny ninwang'o ni threats ne biro gik mang'eny ne biro nikech solution ni kanye. Solution nitiere gima natemo ng'iyo ni sama ng'ato ang' okawo thum ng'at manosetho. Ng'at manosetho ni en gi familia ne. Wawuok kuom motho mokwongo mangima nyalo jitetea iwinjo mangima nyalo wuok kata gi gang madhi chwad ng'ani lakini mosetho ng'ani inwang'o ni ng'eny gi oweyo familia chien. Familia gi ka en ginene ka en system maber onego bed ni familia gi nitiere kaka benefit from thumni iwinjo but inwang'o ni ajawa kae systems pok obedo lane maber kata mana music industry ma Kenya ka. Koro mana temo kelo gini mondo at least ka nitiere kaka inyalo time mondo mi jothume mag ajawa gi ging'e gimoro ni music business gi understand weche mag copyrights gi iwinjo mondo mi giwere gi notion moro ni thum onge wuon go iwinjo at least kanyo de waya from that point dwa nyalo nwang'o kaka gino koro kanyo kwadhe yae nikech ni sewe gino iluor ni dhi bedo jasik Fredi Jakadongo, iluor ni dhi bedo jasik Okoth Jarapogi, iluor ni dhi bedo jasik Enda. An Enda osiepna ka gimoro timore maraj nikech waklem ni mopande nyenyo lela mani pando nang'o kata an jomoko yanyo mari nyiero mang'eny e interview kata Fredi konaga aketo LTN dong ni kanyo Amiso biro mowacho kaka wan wafuo nwa expose mobloka dong ni LTN Asango biro wacho kaka ne wadok penje LTN dong ni LTN koro in gima timi en ni dwa ni make friendship gi jo Angla then ndalogo be ni manyo kamera emotamore itiyo gi mar LTN jogo koro dak nyiew ni wach ni ani defendwa koro Fredi wacho gima is very important moko ningi ketwa kani koro ngene sani koro chalo gimwa yali to nwa winju kuom Fred ise fail we wacho ni an ise fail ise lenga bwana ber kawuono ka bedo jasik Fred iwinjo to ng'eyo wanti Fred osiepna but nti kumwe difa onge ni Omari to ka pesa pok oketi to kotim oktama bedo osiepne iyuda koro ng'e ni amacha to line Omari to dong pod oluonga ka mwadhe dala mowach ni Omari inwa mima momiya dir ma Nyasaye watiyo koro ibiro yudo ni kawuono kikono Omari biro chukiai but kiny gimoro timore ne makoro kiny ng'ato lenyo mare koro achukiai but koro to nyaka manyi kamani kaka jibedo osiep but in ki idonje media ni dwa loso osiep to kata LTN ka pod edhi ringo nikech pod ng'ato dhi kelo ni wach moro mar adieri pod edhi pando koro kamani kaka idhi rumo tidhi dok dala jogi to donga ka timo timbegi ng'amono timo tim marach ng'amono lenyo jomoko koro penja Fredi gik mwadhi mbele in oseko ni learn from that doge salenji tim gimo winjore koro ji ng'eyo from gimine wacho ni ang'o mwanyalo time to ok ni imbi penjo wakani kwanyalo time gi watimo ang'o tiseringo iseluoro joma kopo ji gima kela adwa medo mana matin Omari wachono ineno sana kaka nikelo gichacha onego bed mana ni koro neng'iyo ni to ere yo ma wadwa tieko go gini ere yo ma wadwa tieko go weche mag kopo thumgi inyalo luongo kata jothumbe ariyogo ng'ane bed ka thumi gi thumni kachal ere wuongo to kotamore ahinya losore tuluongo ng'ama chielo manyalo tegou nitie ineno koro ine minya chake kaka nisechake ing'eyo jajawa wa penji Fred en ng'at ma wanyalo wuoyo kode winjo I have a list of jajawa mang'eni wanyalo loso gimoro but ino mari awuon ing'eyo kata chani ndi wacho ga ing'eyo jajawa kaka gin koro leng'ene emang'isi ineno kaka nisechake ni koro nitime ichake gi jok manyale
ichake gi jok manyale kibire jok mok nyal ka iwinjo nikech nitie seche nitie jok mok nyal ok inyal keto jawa te group achiel nitie jok mok nyal koro jomok nyal kuongi ket kando mondi chak gi joma nyalo iwinjo gi mobile for example ineno kaka sane gimoro no Mario penjo jathum wadwa cho no wacho gi jathum wadwa seche ma donjo kacha ne nitiere jok masane yudo ka timo interviews gi manyo nyaka jothumbe machon dala 1 2 3 4 gino nase nyaka wero kimanyo thuma mar rapar kidhi e YouTube kimanyo rapar ibo yudo na wero gigo iye kanyo nikech iyudo ka jothumbe mang'eny ne wiji wilgo ma en kosesoe to kendo yudo ka nyako siepe yudo ka seche moko omiyo ka seche moko ne timorega nyaka for example ing'eyo an kata osiep gi ndogo jara ma kanotho ibo yudo ka seche moko inyagombo kata mana dhi dalagi ibed gi family ne ubudhi ugine but ibo yudo ka nitiere seche moko media gi yudo ka tinde nya kata mono ng'ato timo gimoro nikech ibo yudo ka kedhi penjo mana ni tang'o ma Fred siko manyo kor gi ndogo kinyi godhiambo yawo iwinjo gi mobilano ko yudo ka nitie gik moko monego ing'iya mos tiwacho ni ma en ma to watim kaka ne chake kaka Salenya cha ikelo nyaka kata kaponi ok inya kelo gi ji ariyo kar kungi kel ng'ata achiel wuogo pimni stoche 1 2 3 gi kako gini obedo chaki luong ng'ama chielo chabe then katek luonge gi te kaponi gin jok masawa gibo biro gi te kaponi ok gibiro gi te ibong'e ni tang'o miyo ng'ani ok dwa biro then kata ma from there kiwinjo stoch ng'ani kaka thumni obedo kaka ng'ani obedo kata in ka in ng'ama riek mabe winjo thum maber kech sana ng'e kisedonjo ni dwa deal gi jothum be onego bed ni ibedo ng'at mabe elewa thum ok ibeda ng'at moro ma iwuok kucho ikia kata ni thum en ang'o tidwa chako rieyo thum mano be ng'ene tek odwaro ga be ng'ama elewa thum maka ng'ani otimo ma to ng'ani otimo ma to at least kata in kiwinjo stoch gi tiwacho ni boy ni to kata giwacho mate wuon gini ineno gimoro nikech thum kata wache ni en juoge jomoko leke nitie moko mabire lek to nitie moko mabe ok di leki osiepa nitie moko ma wawuonde for example Mario Ngisakani na were momiya pesa mano be pod achaka dhi nindo ni adhi leko yawa mano kabeda piny abeda piny tan aparo thum tande kone thum yawa kech kechako dhi nindo ni leki ok nyalre koro kore yudo ka thum nigi weche mang'eny by the way koro in mokwongo tik ni bayo gimomiyo ni bayo yudo ka ng'ato olenyo thum to ikelo to wach mar ikelo ni olenyo gi omiyo ji ochako wuoye wiye matin moro to yudo ko chako miye viewers moko matin kose miya ni pap to en be kose yudo gire no through viewers no to kawo to idiyo ni gimoro omera kodini aya bwana ng'ane dwa pako ma wache ni to Salenya ni ochako okier kanye magini ne berni koro I think on that ne ok understand content mara kamoro mana pake ng'ato ing'eni content mara in reaction matene one na react lenyo and number 2 na react gik mopogore koro sama react kuom ng'ato ok danga bed ni pile jakadongo rach nitiere kuonde moyudo motime maber to nitiere kuonde mokose iwinjo koro kama okose to nyaka kela ni kamae to okierne kendo kata sani jok manyalo bedo ni luwo channel na ibro non kama ne gimatimo en mana ni koro lenyo moro mar hedoncha emane aduoko chien but being that ni you are the second person Mr. Kedeyande wan go kai kom Salenya
nogisa ni bwana doge Salenya no dauda ka sana. And in the second person and Omari Nash bendo sebedo ka gona sibo ikendo bayo na weche mang'eny sana. So I'm thinking of how I can restructure it mondo mi obede yo moro ma at least is offering solution. Kiko bede yo moro ma jidhi view like wagojo thumbe kata wathuojo thumbe. Nikech ajawa ming'eyo maber une ajawa ute. Unge maber ni jogi gin jok moko ma ginyalo go head on ma kel gik moko ma ok beyo. To mago bende gik ma watemo mondo mi wa run away from. Kik wabede ni wan chanzo mar ni ng'ane no negi nikech Salenya no wacho gima kama kata ng'ane ne ogo nikech Salenya ne owacho gima kamae. Wadhi mbele gi interview. Wadhi mbele gi Fredija Kadongo. Ng'ato kogono kao thum ng'ato. Kanyo onge pole. An gina jawachi ga pile. Wawe uru feel ni ati ni o ing'eni nyalo ketho ne ng'ato tich. Ing'eni ng'ano nitie jok mopidho. In ka ni kopo mar ng'ato. Ni ng'ano pidho joge gang'o. Koro wawe weng'iyo mari ng'e moko machielo. Kinyalo wuoyo mago ng'ato nikech gimono tim adieri. We ogo. Sawa. We wacho ni o sana kise timo nonro kabisa. Mifwenyo ni mae gima kama mikele mabe kabeto nego beni kele ma adier kata ka ng'ato neno to neno ni nikech for example anya wacho nitie diere moko nitie diere moko no se toma yanye mbui ka by the way mano chwanya nyaka gi osiepe moko mang'eny mano be omiya wera kata mana gi weche mag social media gi weche mag wacho kata ni to ma odwa chalo gi mara manade ni no gi mobilano kata thum ng'ane ni to odwa chalo gi mar ng'ane nadhi ma wera go kabisa ng'ane kelo ma iyudo ka nitiere seche moko ma jathum moro ni masawa mabe kendi bro yudo ka jok midwa ng'ise ni olenyo thum wadgi no ibro winjo ka bro wacho ni to kata ko wacho ni ma thum ng'ane bat ng'ane ogoye mamit moingo wan koro mamit ma wamie. For example inya yudo ka an ka nadonje thum nago ga copyrights manoma ema na chako go by the way an thumbe jigo ema na goga mako kata thum okach to yudo ka ng'ato biro mang'isi ni Fred gini nyono mohingo kata okach ma ng'ato beduo ng'isi ni bwana gini kendo koro thumbe gi to dwa mitie gi ajawa manoma oangla ko magolo gigi sawa eneno ma ng'ato ng'isi ni bwana gini Kenya goyo design migoyo go ni bwana dhi mako chunje joma mielo thumbe okach go te ka donjo kata mai thumbe John Junior kata Musa Juma ago thumbe Musa Juma go ng'ato wacho ni aya bwana Kenya go thumbe agodi kasela gi kake gogi ni kech kata meka godi go nago by the way go wacho ni bana Kenya go thumbe agodi kasela gi bas ting'eni thumbe long lilo ing'eni kana weroga to ne wadwa chalbe gi long lilo matin nago gi mang'ato wacho ni bana in ko monego bed ni go gigi ne mako in but koro iyudo ka fans bila go kodhi mowuondi migo gino emomiyo na wacho ni jathum ka jathum bonego ng'i gima dwaro by the way onego ing'iyo gima idwaro in kaka in ok gik ma nikech gento gidhi ng'isi ni bwana gino iwero moingo long lilo gol gino tadiere kigole be gin bang'i kiseche go be seche moko Nyasaye odhi odoko jakori piny winji maka dhi awera kata mana thum Musa Jakadala moro kata Elisha Toto moro to ane makoro piny winja ma dhano bakapa dong nyaka kata yang kendo chak kende Elisha ni weri gi Fredija Kadongo ingi bwana mano ng'amo ingi we laurigo iwinjo gi mobelano to kanye makiduogi bet koro wawuonde ni koro in thum no penja ga by the way ni to nikech ng'ama no nakuonga were then ng'ato duo Nyakoramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny obed lendo mag ohala lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth bas kik
Kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadho e kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata ywanwa uno e nambawa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Gogo heptoka to manager mar ng'ano emo wacho ni yae Fred man no biro kama wagoche owinjo thumwa to rikni odiogo tangise an bi kora duoga ndika wacho ni oken kake wache ni usipa gini nago chon kokani diere mane go thumno kata jatenda ne pod di school jatenda ne pod somo ne pod okia kata weche ajawagi koro mangiso ni thumno nok mit ne ji diere go in dak ne gi mieli sechego dak ne thumno ite sane koro jopiny omiel thum mamit negi tadier kosekel ne jopiny mong'ise gi ne ba Fredi wacho ni mathume to jatenda bo ere okumiel mamit nu aya dong ji mielo mamit negi by the way in koro kaka Fred angitimango mielo thumi lakini okgemit negi ko dong okmet negi angitimango ayudo ka jomoko kona gara kago parodi ni bwana kare ng'ani nokondiko gini maber ma en Omari dongi winjo maji wacho ni yae Omari in gi talent osiepa weri gi kiang'ang'ani koro go thum mabe kabete dwaga mana ni migo parodi ni emigo obed thumi weri gi kete parodi kayudo ka koro iyudo nyaka koro wang'ia yo enaina ni onego wang'iyo en yo mane ma mondo kiny walos thum mondo kiny thum nikech by the way kumoriayo ni to odhi bedo manywanda ma kiwinjo thum te kia ni ng'ato mang'a ma kata gol mana video nikech chon ing'eni kane wago ga thum te yudo ka seche moko an Kisumu to obawga jathum moro ni Fredi Jakadongo dhi gocho Ringiti tiene ok diwuoge medhi nyaka Ringiti from Kisumu to ng'ata be ji okia to kobiro ni en Fredi Jakadongo ibo yudo ka jok mong'eyo Fredi ema seche moko kose ng'ado modonjo to dhi wacho ni ma tok Fred but jomokiaya gin gedhe miela story norumo meyudo ka tinde piny ochiewo meyudo ka ng'ato gola thum ne to samoro seng'e mang'ane ibi yudo gimober but dhi chopo mbele ka ma koe kia kata miseneno pichane ni ma to ng'ane ma iseneno nyaka video ne gidhi rwenyowa wate nikech koro thum te dhi chal to mana nikech thum onge wuongo. Iwacho kanyo maber kabisa nyikwa Jehova kaka winyo no osetera kae 1 hour yani lawa 1 hour proper kendo asewinjo mabeyo adhi kao ma achwanyo ubende asewenu koso unemuena to dhi losre makare kabisa dwarre kamano nikech onge tiende mondo mi ng'ato dhi ong'isie tok tent kocha ing'ise wang' kama ing'iyo kama inyalo loko owacho to tieko mano kit Fred owacho to tieko kata ndalo mana ngine mana apuonjora comedy owacho ni Omari to koro kodhi ochung ing'eni nachako be gi Rwanda matin
to duol odhi kanyo Maria ok go gi base yawa mamede mwawinjo ni ing'eni ber molo ni jathum oling' stage kama opaki otimo wiye kama kasi iwinjo kango kuodhi kata gari Marino duonde onge stage koro mani tim Fred temwa koni wadwa wadhi mbele Salenya we apenje Fred Fred nitie jok moko munu chako go mang'eny ka jakadenge mabende sani koro tok winjre ong'ege but kipimo level wan gi level mar thum kipimo level mar Fred to gin ok gin e same level en ang'o misebedo kitimo nikech nitie kata jok moko mwawacho ni ne un go rate to sani koro maybe kipimo ne ng'ato to konyal ng'ene ma en for example ng'ato dhi wena kata kwang'iyo kata mana gi fathe ni ma en jakadenge kobiro ka to ine ma samoro inyalo introduce e ka washin ka iwinjo gin ang'o misebedo kitimo mosebedo ka keti e light kanyo kech ina diere kanyo ok in kan ok ina ka ting'eni mondo mi maintain kanyo be samoro bedo matek iwacho ga ni ngima Nyasaye mapango ne ng'at ka ng'ato iboyudo ka ng'at ka ng'ato Nyasaye opango ne mare makate tim manang'o tok dhi kore anya wacho ni kian samoro mane kaka Nyasaye nopango na nikech iboyudo ka an be seche moko anyaga temo kaka Fred mondo akal kama antie no to yudo ka tamre makate tim manang'o to tamore in mana ka kech mane kaka Nyasaye nopango ni en ani bete madakwa bedi dakwa bedi ni nikech Nyasaye pango ne ng'at ka ng'ato ngimane wabeda ne ang'eya ne to dhi pango na nang'o en ani nyaki nyagri nikech by the way nitie nyaka jok ma miboyudo ka gimadho kong'o miwacho ni bwana ng'ane ni to konge ni ema boketho ne tich to yudo ka konge midwa no ketho ne tich ni bokethi koko medo tiyo nitie be ng'at ma ok madhe to tich otamore nitie be ng'at ma be seche moko somo motieko to yudo ka ng'ama duogo ndike en ng'at moro ma be ok osomo kata gino ma be en mokonye mondo elewa gini to yudo ka man kaka Nyasaye pango ne ng'at ka to ngima mabe kati teme ywaye mikele dong nitie nyaka jok mane utimo go gigi ana ng'eyo nyaka jok moko mane un ga achiel mabe sani uonge go ka but iboyudo ni kate ywaye mikele ni bwana LTN ni to sani koro ne wachake gi sim to sani wan gi kamera bi ka wabed kodika tiboyudo ka kate tem machal nade to onge en ok dhine ok timre ne koro yudo ka kiana nyawacho ni mane kaka dong sani wacho nyaka kia jothum kia nigi pete kia jothum dhiye gik moko manono kia juoke gi nitie tie jathum makate de mana kuno mang'isi ni mae kama ne ng'ane oae in be bika to pod kiduogo aya dong pod ina kaka ne in cha kore yudo ka ng'at ka ng'ato Nyasaye opango anya wacho ni Nyasaye opango ne ng'at ka ng'ato ngimane mane kaka nya wacho okay nitiere kuonde moko mabende sani koro wa expect ne senior artist machalo kaka Freddy Jakadongo ok nyal miss sana e piny Luo ka endi kuonde machalo kaka Luo Festival and kwa neno Luo Festival wa expect Freddy Jakadongo Tony Nyadundo like senior artist to kaka mano timore ni no kwa neno Freddy Jakadongo what happened kata yango minyalo wany kechi jaluo and you are saying kanya duoki kanyo ing'egi ni be jite ok dhie ma iboyudo ka wache ni jothumbe te koro dhie gini be iboyudo ka seche moko jite ok nya time kende ok dhi gine bang'e mar ariyo nitie moko mabagaji ko ba iti ya loche wacho ni nikech for example kanya wacho ni jogo organizers go kiaga ni Freddy nitie ging'eyo nikech dong kata mane go ma ok otimre cha ing'ene gi chulo wasani tema kata no chula mabe pesa gi no na chama kamano be ok ne watugo Luo Festival cha dong no kwatugo mano no dhi kamano kore boyudo ka
ging'eyo nikech do ng'an nyaka gi pesgi ging'e nyaka ni ng'ane ne wachulo mabedo ng'ane ne wachulo bedo kuo tugo mabe pod wanyang'ise obi otugo koro losnwa bei matin ko ibo yudo ka nitie moko ma seche moko nya bai kaluwore ing'e thumbe ing'eyo ga nikech macho anda ng'ato by the way en bo ng'e ni to ng'ane kaluongo be dhi kelo na wala basto nitie moko mabende ibo yudo ka jopiny manyalo goni koko mawacho ni nitie by the way nitie nyaka jothum maseche moko kama koro thum ochopen nitie nyaka jok manyaga nyaka wacho ni ng'ano goye koko kanyo matin mondo luonga e gini nyalo bedo by the way moko we mano nitie be moro ma kaka an ang'eyo organizers kichasetiyo kodgi ang'eyogi ang'ene mang'ane maseche moko kata ka list no baya dong anya wuok kata dheta manyo gi tangiso ni okusoya e gini an be abede lono gi mobila no bato iyudo ka iwacho ni ma ok mara abro chamo machielo dono gi nikech chopoga an asetugo ga Luo Festival ga asetugo nyaka pacho bwana ji laro ga nyaka time sa mang'ane iketa sama kama iketa miboyudo ka nyaka jothumbe gi kata gi manager gi nitie nyaka moyiega nyaka tiyo gi organizers gi mang'ise ni bwana dong onego be ni chwada so chamu finje 150 keta usama kama iwinjo go mago gik matimre ang'eyo dong asetugo gigo kwanza anto iketa ga okinyi ng'iyane Luo Festival masedhi kata Pacho Festival go ok sapaga chiel ini wacho chiko bwana kata mago Kisumu Luo Festival mogo Kisumu mogik mabasto koro nego Nairobi ne dong ne antie nago isadi dong adonje stage sapar gi nus madhi apaga chiel iparo ga ni mae timre out of disrespect koso chalo ga nango nikech nitiere wasani mang'eny ma pod upcoming monego bed ni at least imiyo stage manyalo moro budho nyaka kanyo alafu kar chopo seche ma at least ji osea tich koro imiyo senior artist iparo ni gini itimega out of disrespect koso pachi nango ewi mano dong ineno for example kaka mane otimore achien Nairobi ne dong tie nyaka jathum mane oko aweri gi macha ma last cha dong tie nyaka jothum mane oko wer ni kia koro sa osedhi enoko nya wer gokinyi ka ji osea iwinjo gimobe moweyo donge moko wer dong adie noko perform nango koro ibo yudo ni en ga ni organizers gi ko wach ni thum ichako sama kama to nyaka sama kama ng'ane donjo sama kama ng'ane donjo obedo mano ma kokigine kokidonje sanyi to sanyi no kala an nitie show moro no ne wasedhiye to onego be na donjo late gi 20 minutes ano ng'isa ni apana nonego be ni donjo sama kama ti donjo gi mano weri go mano gi maonge iwinjo gi mobelano nitie so moro nago Europe ng'at mane wadhi go kaka promoter kaka manager na mane mar show no nen appearance to nen sama kama nyaka sama kama wawinjore sama kama no makapo ni chwada mano ni pap to kakalo to msani chak kendo bet matin uchakundiko manyien wacho ni koro agreement machielo omedo kendo 1 hour kapto omedo 30 minutes mano idhi chwade adi injo gi mobelano koro gik moko kata kaka Luo Festival ko nego beda ni ko wacho ni ng'ane donjo saa 9 nyaka saa 10 obedo saa 9 nyaka saa 10 ok ni kamoro chane ntiere msani moro no donjo ga mano ka seche mang'eny kaka ma Kisumu no mano ka seche mang'eny ma nyaka organizer ma director mar Luo Festival kendo luor dhi ng'ise ni owuogi ko winjo makoro MC ni ng'ane dugol ng'ane to ng'ane mioro ni bo luore iwinjo gi mobelano en msani mabe nigi lwete moro mabe nigi gire mabe chal ma en achiel kuom be jogi mo sponsor gini be miyudo ka mondo goli agole stage no be ok nyalre winjo gi mobelano ng'ane to
jatelo wacho ni gole ng'an jatelo wacho to en be odagi wuok injo gimo bilano kore yudo ka en aina gimoro ma organizers ema nyaka bed ma wacho ni ng'ane kidonjo tidonjo sama kama nyaka sama to bedo mano then kotime makaponi sach ni okalo mano nego be ni donje to kidonjo to in kari kanyi gin ama kano nego be ni gocho 1 hour to dakika midilei go gini ng'ado gi ng'ada tidonjo tigaga 10 katigaga 30 ni not ya makatigo mana thum achiel to onego be ni donjo sama kama gine mano koro en wache bana kotime kamane Luo Festival kata dek bwana koro wasani ong'e ma kosendiki sama kama ting'ang'ane sama kama yudi kama tidonjo tichwado giri no tiae to ng'ama thumore mokanyo obie shoni kiny omieli kaka mieli ga pile njoge mobelano kech oken ga ni nyaka chieng' no ema koro nyis ji ni in ng'ane then kinyne talk show nikech en show mar odiochieng' achiel usechwade utieke kinyne. By the way, mane momiyo nichapango kata album launch machore mbele matin ne an gi disco gala achore mbele nikech nitie gik mana ng'iyo be by the way mang'e nikech ne en gima nanya timo wasani no seyie gik mane waseloso but nang'iye ni tok album launch nani en ang'o be an sawa tok album no koso nikech album no to ji dhi biro nikech Fred wasani maluongo go be ji dhi biro nikech gen ji dhi miel show dhi pong makana kaka ne en Greens Panther nang'eno dhi pong proper kaka dwarore but koro tok kose pong kaka dwarore no What next? Kore machal mana kaka Luo Festival samu kise goye koro se lare ma kaka an gi thuolo mar dhi manyo kata organizers ka mang'ise ne dongan kata mana gi cheda umoro numiyowa diere chien kata ma wachamo to kwatie kare koro mae kaponi nuo chulo gaji kare okabia go nwego ama kare okuyud na fair kende sani be an jathumo mok nya ywago fair by the way anya wacho ni kare wadhi abiago atigi fair cha bi kech kata to dong gimora mora ni kanyo sound ni kanyo mok mana fair materi uru gardens kata ama ya ba gi team na ukangiso gimani donjwe gari wadhi uru to wagoe dong anya kata mawacho ni ana yie kare goe nono bora ni jopiny onena e Luo Festival dong mana dier but koro kose nena e Luo Festival no kiny tichako nango Fred kauli moro no wachien kacha ni un kaka joajawa inwango ni jojawa ka jajawa niga gi maybe wuode moro monacha mabende aparo ni kata in inyalo bedo gi wuodi moro but onge ga any given point ma uwolo ga gola uwoi gi chuny ler ni bwana ba kaisego ene ba koro tichiek baba we agoni dala mondo mikuri bende gini kaka konya ni ibe ochake konyi wache gimore wi wache kiana nya wacho ni ing'eyo seche matiyo kodi nitie kame mako na by the way kate bed mana ni ng'ato menyo ne ode ng'ato menyo ne joge saman kodi nitie kame mako na makida wuok seche moko in ng'ato moro ma aseneno ka in kato band ni otegno bas tida wuok ing'e nitie fuoko moro midwa weka kosariambo an awacho diere na ni nitie fuoko moro midwa weka koro boyudo ka seche moko nyalo bedo ni pok na ikra maketo ng'ato kama koidwa donjeni koro boyudo ka seche moko nyalo bedo malit ena ni duogi yie nikech in be ni wuok kamoro bas kowe mago te iboyudo ka vijende gi seche magida wuok gimanyo makosa ama seche moko nitie tim moro mang'isogi ni bwana in ko iromo wuogi then koro kida wuok ti wuok ma seche moko iweka chien kacho kiwacho kata ni wuok miyudo idwa wuok mar mondo ifel ng'acha mondo nen ka gima ine maniche emiyo enen iwinjo koro yudo ka mano be seche moko kodhi wuok to dhi kelo weche moko mang'eny ama seche moko dhi yudo ka jomoko be nitie ma kadwa wuok to manyo makosa but an ki jok mosewuok kuoma maybe mana kaponi gin jok ma
nigi weche gi mang'eny, but ka ok gin jok ma nigi weche mang'eny to ka gineno sani interview ni ibo yudo ka an jok mosewuok kuom ibo yudo ni ng'enyne kata ka ne en kata band nano to kasewinjo kechiek to an kata studio achuloni ma ibo yudo ka jok mosewuok e band Fred ng'enygi ibo winjo ni seche moko kata thumbe ariyo moko adek kama achiel ama album mokwongo full ibo yudo ni seche moko an machulo ma ok adwa wacho ni ng'ane ane machulo ne thumni, ng'ane ane machulo ne studio, ng'ane nikech an for example awero go Onyango Jakadenge e thum enoke mung'isa na were ane mawere sama bire interview anoke mang'is enoke mung'isa ne ka ng'idhi interview to wache ni ane mapuonje thum ane mabiro to wacho kenda ne Onyango Jakadenge mopuo koro an be arito ga arita kama bede ga monda winje ni ng'ama nowuok ira nyalo ga wacho kata ni anto Fred Jakadongo ni emano chulo na thuma mokwongo ni Fred Jakadongo ni emano chulo na full album ni Fred Jakadongo ni emokonya e album launch na ni moka chule iwinjo gimo bela adwane gine magi wacho at least mondo nen kagima en adier but ng'eni moro mane ma wacho ni kata ng'ane ka kinyo dhi okweda ni an bedong natiyo nega mago part of msacha kiseche moko bedong nong'iso wa ni tich rach ma wadhi out free koro en kotimo na nikech dong adier dong nitie seche moko michoke jo bande ywa chien ng'iso ni kawuono to hinyore mage dhi dong adier ko in message moko kitimo ne gimoro to ang'o miyo en ok obi e kamera wacho ni ng'ane no bing'e ni kane watiyo go to dak mane kawuono to rach dhi adhi dong gimo adier ko nitie moko magine mage wacho kende in achiel kuom jothumbe ma anwang'o ni in ga gi yot sana mar tiyo gi upcoming artist to nyithindo manyiri ywak sana nyithindo manyiri ywak sana ni gin to ei ajawa kae to ok udewgi koro ing'eni koka ang' nabira penjo kae kaka in achiel kuom senior artist tibiro wach ni Salenya bias ang'o miyo point mar nyiri gi to pok upush ga iwinjo albe moko asetemo aseluongo moko interview ka Omari bende temo kore but giywak ni un kaka wasani mani malo kanyo the top 5 kata the top 10 un chuo to ok umak lwetgi ang'o minyalo wacho wi wachni nitiere kian antapana asetiyo gi nyiri nitie masetimo go thum nitie be mase puonjo 1 2 3 nikech nitie moko mabe ok inyal kelo kata mana mbele kamera nitie moko manya luonga chien tugo kode mbaka ipimo ne mbak thum ing'ise kaka thum en seche moko nya practice kata matin nikech an ng'ene wanyaga kata mana timo seche moko kiluonga anya kata mana share kodi ideas e ot anya kata nitie nyaka manyandiko negi nyaka thum winjo gimo bilano mang'ise ni mandiko ni maitimo kama ma iwero kama koro but mosewuok masetiyo go e band nitie Karo Nyawiyoma Karo ne watiyo go kicheko YouTube ibo yudo Karo wuok e band na nitie Lydia Jones wasetiyo go e band ntiere Winnie Nyakajulu asetiyo kode band mang'eny sani be an nyaka gi nyako mo e band kudhi e YouTube dong nitie nyaka Joan asetimo go nyaka thum nitie kacha ko yudo ka an to wera but en be nitie kaka gine jok ma at least kobiro kama tie tanyamiyo gi stage anyang'iso gi kaka timo thum anyalo bedo kodgi piny moneno ni olosna gimoro dong mana dier but enak na ndike enok na ndike ena osiepo mabiro ami stage ang'ise kaka timo gigi kowero oko ang'ise kaka donje kigi komoko bilago mbele ka waneno ka nitiere transition moro ma isekelo e ithumi kwa ng'iyo chon kacha nitiere design moro ma niwere but all of a sudden nitiere change moro ma osebede chenro mari be ipango medo loke koso koro kamochopeno koro chung kanyo idwa loke idwa loke kendo idwa mede kabisa nikech by the way thum duong
to ibo yudo ka nitie jogi be sani be wang'eny jothum ng'eny then thumbe masewero be ng'eny tema mondo kik ma wero ni ochal gi ma kata ma timo kamani ochal gi ma ko ibo yudo ka wakikogi mondo at least fans wa emoyier ama fans mag jomoko ka matimo moko ka emoyier ni an mane mamitna koro emomiyo watemoga kikogi for example sani ng'eyo inya wach kata ni anya tiyo gi nying jathum wadwa ma Inda inya wach ni ene mokelo gita e Wangla ma bende kija Wangla tibo yudo ka seche moko gigo gin ga nitiega jok mano setime nitie jok mano semede nyaka gita go iwinjo gi mobela no for example wan kata achiel kuom gigo but nikech maybe seche moko jopiny noko winjo makwago dong mana dier koro mowinj sano no miwacho ni mae ng'ama okele dong mana dier but stage 1 to 3 go tinya wach ni maybe ene crowd maduong' okwongo nenego but kata ni kuoda lego by the way nosetimega nyaka gi long lilo nitie nyaka thumbege machon manosetimego nyaka teme nyaka stage miwacho no but koro diere ka ng'ene media ne ok en media bang'e mar ariyo ji mang'eny maneno gini sani ni nokoneno gika koro ng'e gineno ka gima gini nyien but thum en gik moko an akelo nyaka rutu kinanda gini ok gin gik mane makelo gin gik ma nosetim nyake thumbe mamoko chien kucho but koro watematema medo gi mondo wan be mekwagi ng'ama der rutu winje ng'ama der kinanda winje but pod en ajawa but koro wakelo natimo nyaka thum gi ng'ane iluongo nane nitie jothumbe masetimo go thum mamoko goyo Afrobenga nyaka luo rapa mang'ane ni Vioxy Akpesi wasetimo go ng'ane ne luo tindo luongore ni luo sponsor but iluonge ni Kibandaski asetimo kodgi thum asetimo gi Christian Child thum Breezy Child dong nitie jok masetimo go thum by the way but nitie mowinjore nitie moko mabe fans mag Jakadongo emong'eyo gi fans mag jothumbe mawagoego go but duto te ok de wachi nikech thum en ga rauma inya yudo ka seche moko kama entie no nitie chieng' moro ma ji obro muoche kendo ma dhano wacho ni to mane podi to manyien by the way nitie thumbe ga kata moko makaketoga to ng'ato neno ka gima mano thum manyien kaketega kata TikTok ng'ato nene to mati golo karang'o mati to en ga chien YouTube kucho ok odwa kama dhi nene injaga karo mago bedoga an kagima wadhi go kacha anang ningisa mana naneno kacha chien kacha ki worry about studio mar Madisco okanyal par ya ang ningisa mana mano Matisco record alafu tang ningisa maybe gia upcoming projects but kapo kwachopo kanyo we are pass mic kanyi modo no ketnwa kasto konwa neto gala chochoro no kanyi gala no kata na kwaitich to kona ni Omari okora ne Omari njok moko ningo be ni atipango kibiro yawa gimedogo de tamachiwo by the way wan gi Madisco gala ma jo pinyo ritarita sasa ne pap kore nya follow Freddy Jakadongo follow to Freddy Jakadongo ing'i tije ga ng'i kaka timo gika then seche go ibo yudo ka walando nyaka gala no to seche ma walando gala no wabro launch nyaka studio waiko enane ng'e thumwani be nigi weche mang'eny diere mane be wadwa yawe no ji oduogo yepo mang'eny makoro koro yudo ka ng'ata koro yaw studio ji to yepo koro bo yudo ka mano bok nyamoni yaw chichi enani ko ing'iye ni to ka ji te yawe to koro mara ni adwa time nade kapo ni nisepango direction achiel to koro nyake wile mondo opogre gi machielo ama seche moko idea ni no nitie jok mabe nyalo kwalo idea
nitie osiepe moko ma seche moko buwuoyo go muwacho ni wadwa timo gima kama kama wadwa loso gima kama kama to kuweru ne to ngiso ngani ngene ngane pango kama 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 then ipoka kendo mane mugi ko ngeni in be seche moko kidwa chake time tineno kagima ama ineno kagima une group achiel maka ngane timo gimoro to ji te timo iwinjo koro chalo rombe ma ka ngane timo gini koro jothum te time koro chaki duogi bedo piny tiwacho ni to an koro atime nango mondo mara opogre ngima jomoko dong mana diere wan wagik mana ka gima watieko kanyo kendo an wach mara manyalo wacho kapok ami mondo mitieki en mana ni mi Flower ni mokwongo ise konyo jothumbe map coming mang'eny aneno kikelo kacha nitiere wuoyi moro mane umenito asoko that boy kod jothumbe mang'eny map coming mano Flower ni mokwongo mar ariyo adami Flower ni about nini video and dhi mbele gi timo tijino ajawa mondo mi onene okang' mamalo nyaka watim videos maler emomiyo chien kacha nagoyo ga koko ni weuru timo video motar aneno ka at least nitemo wiche mo koro kanyo bende aneno ka itimo tich maber kanyo ber ka kora mi Flower ni seche ma pod ngima kama seche ma pod wan kodi kae kora paro mane manyalo wacho nyaka gisani kendo mar adek ten ni erokamano kuom bedo jadiera ing'eni jothumbe madongo ng'enyu ujo miriambo inyalo chiko ng'ato gimoro to okichop kare interview be ulengo but ibeda achiel kuom jothumbe ma kowacho ni biro to biro machopi kendo dokero kamano kuom mano Omari ka inyalo bedo gi wach anya yor lengo ni gima kele ga by the way kawuono leri wach ni matin yor lengo ibo yudo ka sana sana ano kaeroga gimoro mar ni wachalo rombe maka kawuono ipenji ma to kinyi penji ma to kinyi penji ma to gik mi penji gi ng'enyne kata ang'e tem lero gi to chalo be ng'ama go bule kwanza kaka Salenya tabire nikech pok abiro Salenya dong mana dier then gimomiyo be abira ahinya en ni nadwa ng'isi ni nitie gimoro mane chako tilenge koro kanye midogi bede piny ting'i tilosi tigine emomiyo be sana sana bi magombo ni chieng' moro kendo ka wachako timo interview kendo to wachako wang'iyo ni gini ne wawacho kama to waneno kodhi kama to gini but ka kiny chak iluonga kendo wadwa chako wabedo kendo ka to onge gima wadwa time ibo yudo ka seche moko manyami alenge Erokamano nyakoro mogepa ni winjo maber kabisa kaka Freddy Jakadongo wacho. Freddy Jakadongo is my G and ana luonge ga sama gimoro timore maybe kopango launch. Emomiyo kawuono jomoko nyalo dhier nono ne ang'omiyo Mario Leng mang'eny na miyo Salenya nikech kata king'iyo stoch Freddy Jakadongo wasetime kache Luo Trending Nation. Freddy waseko mbaka mang'eny gik mosekalo and kata story mono miyo Salenya ng'eny gi wasewacho kache Luo Trending Nation. Koro emomiyo ni yudo ka pek makawuono nwa miyo Salenya TV mabende agone Freddy Jakadongo erokamano temo rie nikech kapo ni Salenya ok nyalo timo gima wacho to change nyinge obeda beda normal interviewer kaka Omari and any other person iwinjo mondo mi wang'eni Salenya sani odaso dhoji kech koro nyinge ok donji kok kamano twago erokamano nyakoromogi med mana luwo Freddy Jakadongo Madisco akiani namba ne mar tich en monyalo miyo kika chiu na kifollow aidhe yuda aketa bayo kanyo ibo yuda namba na kanyo Freddy Jakadongo Madisco gimigolego Yes, nyikwa Jehova kendo kanye mawagowe nyikwa Jehova walenda chiel kachiel kowuok ka wash in mayudre 1-3 kendo waduoko nero kamano jogo mowuoch nyaka kama koro wachope ni make sure ni subscribe LTN Luo Trending Nation kachiel kod Salenya TV alafu ifuatilia all social media platform. Waradudu in the next episode. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro
tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud weche gi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation.